Radio Ramogi, kar chuny jaluo, Radio Ramogi. Ulisema awali hapo kwamba hizi noti mpya zina michoro mapya ambazo zinaonyesha ufanisi ya Kenya. Kwa mfano noti ya shilingi 50, noti ya shilingi 100, 200 na 500. Nilikuwa nataka labda ungetufafanulia zaidi. Sawa. Hii noti ya 50, hiyo inachorwa vitu ambazo zinaonyesha green energy hapa kwetu na iko na rangi tofauti na zile zingine zote. Ya 100 hiyo ni ya ukulima, inaonyeshana michoro ni ya ukulima and the 201 is more on social services, health, education, athletics. Unaona watu wetu huko wamechorwa. Yaani inaangazia what Kenya is all about. Exactly. Socio-economic issues. Socio-economic of the country. Issues na what good aspects of our country, things that are of our prosperity. And then tourism, hiyo ndio ya 500. And then the last, now you can see some animals on the back of the 500. And then the last one, ile ya 1000, hiyo ndio inaonyeshana governance. Unaona huko parliament, national parliament, and na hiyo ndio one of the aspects ndio inaonekana huko. But there's also other things. Pengine kitu cha muhimu sana ni kujifahamisha na noti, vile utazitambua hizi noti mpya. How will you know them? And what are the security features? Yeah, hapo ndilo jambo kuu sana. Ndio Victor, ulikuwa unauliza huko. So njia rahisi ya kuzikumbuka alama kamili, that is the security features, is to remember three words. Three words, which is feel, guza, look, tazama, tilt, pindua. Sasa haya maneno matatu: guza, tazama, pindua. Yani temo wacho ka nyakore Mugajwang' ni inyalo mule tiwinjo kaka ochalo, then inyalo ng'iye anena, yani tazama, ineno kaka ochalo, then inyalo loke kamaendi. Mondo ine kaka Entiere kod ranyisi mamoko ma bende ibiro neno in iwuon. Kineno kanyo ka entiere kod app mari mar Viusasa, nyakwara Mugajwang', bende ibiro neno achiel kachiel. Ne jowa mantie kod Viusasa, ineno achiel kachiel, nyakwara Mugajwang', kuom ranyisi mating'o not mar siling 50, kendo ndike ni Banki Kuu ya Kenya, kendo entiere kanyo kod gik mopogore opogore apart from the fee. Omera, you have a lot of money, bwana. Huh? You have a lot of money. This is a Jango. And I don't want to shame you. I'm trying to keep my To my fellow who was just note, hajatoa note ya 50, ametoa note ya 1000, 1000, 1000. 1000, 1000, 1000. Wale zote kunichochea. Asante sana. Just about on the security features, of course you say that if we feel it, it's like we are feeling Kenya. Yes, that's correct. And when you feel it, you can see, you can feel with your fingers the name Kenya has been raised. And also the number 51, whatever the value of the note also, you'll feel that it is raised. Na pia on the side there are some stripes. Kuna mshale huko na mishale hiyo, for 50 note ni moja tu. 100 ni mishale miwili na 200 ni mishale mitatu na 500 ni mishale minne mishale, na 1000 ina mishale mitano. So Mbona ubaguzi? Ah, ubaguzi. Wale watu ambao wako na shilingi 50. Sio hiyo. The point here is that we wanted our notes to be accessible to visually impaired people. Okay. Wale ambao wako na upungufu fulani. Ndio. Able differently persons. Yes, so that they can actually know which notes are which. So they can feel the number of stripes. So actually- Zile mishale. So actually the basis of this is to allow also them to be part and parcel. They Ndio. Can use this currency. Ndio. Okay. Na pia the numbers This is are very historic indeed. This is historic. Hatujafanya hii Kenya. Na the numbers are also large. So, you know, not everybody who is visually impaired is blind completely. Yes. So actually about 95% of those that are visually impaired can see something kidogo. Okay. So at least they can see the bigger numbers, and also they can feel and they can feel the stripes. Sasa hiyo ni moja, hiyo ni ya kuguza. Alafu tazama. Okay. Tazama, which is look, and that you lift the note and into the light. Unatazama kwa mwangaza. Na hapo utaona ya kwanza utaona simba. Na hiyo simba ni simba mpya. Inaonekana huko ndani ya noti. Alafu utaona pia neno CBK. The word CBK, and also the value of the note humo ndani. Okay. Utaona ukiinua ukitazama. That is very important. Naona kama wale sana nataka kuongezea kitu hapa. Naona ukitoa 50 bwana na tuko Ramogi FM. Please pokea 1000 uangalie noti proper. Sasa huko utaona simba, utaona neno CBK na utaona thamani ya noti. Okay. So the simba, the word CBK, and also the value of the note. Okay, what's the essence of having this Watermark? Dove? Some dove. Yes, yes. Just to the extreme left This on the 1,000 shillings note. Yes, the dove is to symbolize peace in Kenya, and every note has that. Okay. Alafu, you can also see on the other side on where the value is, you'll see one of the big fives. Okay. You'll see either a lion, you'll see an elephant, you'll see a buffalo, and a rhino. So that is again also to symbolize our, you know, our animals, our wildlife, our our natural heritage. resources. So that is so. These notes are designed to capture our prosperity. As a, There as are a nation. many years. And But also going you know, back, yeah, and going. You go notice ahead, Governor, Wallace. that how colorful. Yes. Ziko na rangi kabisa. Yes. Yeah. Because what notes have been in the past, ukiangalia especially if your eyesight is not good, hauzioni vizuri. So they sort of look very, all of them look Bland. close to white. Yes. Bland. Yeah, yeah. Lakini tukasema hapana, because when you have a bit of visual impairment, now all the notes are so colorful. My favorite is 100 shillings. Okay. Very bright purple. Unaangalia 1,000 shillings, bado rangi ya thao bado iko. I know people in Ramogi like rangi ya thao. Yes. So rangi ya thao still maintains. Hiyo ndio rangi yetu. Rangi yetu ya rangi ya thao. It's 500 okay. is very green. Yes. 200 very blue. 50 bob, the one that you like, but we must change you. No. Please. No, no, the one who was giving to I'm me. sorry. I'm sorry. Zote ni zetu. Yes, zote ni I went zetu. to Victoria Primary School. We did with 1,000. But on a serious note, the 50 shillings is very, very pink. Yes. So regardless of where you are, and also the size is very, very noticeable. Okay. So ukiangalia, the notes themselves, the difference in color is very, very stark. Okay. So it's very easy to see. Nyakwara Mugi gitimo wacho ka en ni wantie kod node mopogore opogore kae mantie kod kido mopogore opogore. Kuom ranyisi siling 50 ni endi en obiro ma ma purple kind, rateglo kamaendi. Yeah. Obiro ma rateglo kamaendi nyakwara Muga Jwang'. To wacho ni gimomiyo gikelo maendi bende en ni mondo jawa mantiere kod chandruok mar neno waluongo ni visually impaired persons bende nyalo neno. Kanyo mantiere kod jowi waluongo ni buffalo nitie kanyo kuom ranyisi mar siling 50 kanyo bende. Bende kitemo mule kamaendi itemo neno ka gima imulo Kenya. Yani inyalo mule gi lweti. Yes. Yes. Iwinjo kimulo pesa. Iwinjo kimulo pesa. Mopogore kod mamoko bende. Mar 1000 nyakwara Muga Jwang' wantiere kanyo kod akuru marachar ma wacho ni en peace kata kwe. Yes. Oting'o gimoro e dhoge kanyo nikech Kenya en piny ma ohero weche mag kwe nyakwara Muga Jwang'. In ka in kod nyakwara Mugi inyalo nyisa bende ni intiere kod pesa to in gi penjo mane achiel kachiel. There is this the issue of the watermark. Yeah. Yes. So the other point tulikuwa tunasema ni hii ya kupindua. Yes, kupindua. Yeah, so tumesema guza, tazama, alafu pindua. Yes. Ukipindua, you'll see the thread. You'll see the thread, and the thread will change color. You know, it will change color. Some of them, the first ones, the 200 alafu 500, no, noti za 200, 500 na 1000 zitaonyesha rangi ya rainbow. Wakati unapindua. So you'll be able to see the watermark directly and also see the thread. This safety thread will allow you to also see it. Actually, the safety thread also has the value of the note and also CBK in there. So it is actually very clear for you if you can remember hizo tatu. Tazama, guza, tazama, pindua. Pindua. Those are the three important ways za kutambua ati hizi noti mpya ni halisi. Ni halisi. Ndio. Tena halali. Halali, Tumia. ndio. Hey, Radio Ramogi, kar chuny jaluo, Radio Ramogi.